mana kaka nawacho chieng' machielo kanyocha antie ka chande. Jo Kenya nyaka koro wuoguru oko. Sani en adiera makende. Bill osekal, budget osekal, pesa mokete budget ni endi pesa ni ntiere manie county, otere counties go eko, ntiere ma bede idhi tigo dogi piny mamalo. Pesa gieki dhi bedo kitiyo godo kuonde ma wantiere go eko. Nyaka wang'i kabisa kaka pesa gitiyo. Makantie gimoro mwaneno marach. To kik waling godo. Nyaka wago koko mondo mi pesa niendi en pesa wa nyaka ti kode yo kaka dwarore. Erokamano ahinya, agoyo erokamano ahinya Moses CPM Moses Ochieng', agoyo erokamano ahinya kuom biro to kiny ma kawuono kanyakla kod CPM Mwalena Chayo. In bende agoyo erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Naivasha. Nyakor mga jwang'o ote mag neno bende atemo somogi kar nyalo mara aneno mana ka sa ema bende osekadho. Kokamano wareduru mano kanda bende mana kaparo ni dwe mar auchiel ma kamane bende file tax mari kawuono en chieng' tarik 22 wadong ne matin ne ndalo aboro koki file tax ni neni bendi ibro bed ka ijuogi ibro bedo ka igoyi fine koro file tax kiyudo kinyalo do thuolo file tax ni odiochieng' ma kawuono gi kanyo bende makiluwe giko mar twak makama mabiro en chenro mar pogore chenro bende biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi yaka uyo matena.